Sama wenge jo Kenya ng'iyo jodak ma gwenge ma oro ogoye tach kendo chwalo negi chiemo, familia maromo 80 mane pi odaro higni 4 mokalo e kar dak ma Kakola Ombaka e sub county ma Nyando pod kalo e midhiero kod ngima matek kamoting'o kech. Millicent Adhiambo nolimo jodak go kendo miyowa ler mathoth. Ok denda mane an go. Ma ok denda nikech adak e maisha matek. Wasebedo gi kech momiyo nyaka tuoche wasebedo godo. E kar dak ma Kakola Ombaka, e skund sekondar machon mane ojwang' nikech pong' mar pi, kae koro olokore dala ne oganda maromo 25 ka ok iriwo kwan nyithindo. En dak monywandore mana kaka ne gipimo ne Ramogi TV ni chuno ni nyaka giriwre ei klesego gi deye, joma chuo, mine nyaka gi nyithindgi mosepong'. Sani mon ok nyal nyuol nikech kaka ginyalo romo gi chuogi onge. Bende ka udak e ot achiel gi nyithindo, kaka utimru bende onge. To dak anywanda no sida mokelo bende chalo kama. Nyiri ma sani pong' gi yawuoyi ma pong' ipo ka nyithindo omako ich. Kaka gimako ok dang' ing'e nikech ginywandore. Idak gi dau, idak gi kwaru, idak gi nyithindi, koro wadak mokikore. Nikech kaka wanyalo timo onge, nikech kanye mwayudo kama otuo mwanyalo timo ang'owa, mwanyalo jote. Ji riwore ariwa e udi. Tek ni un e ot ok un e pap. Kotelnegi kod Betty Anyango, ma osedak e alworano kuom higni 30, giyangonwa achiedh nade ma gikaloe nyaka ne gidar e miechgi. Maisha mwadake sani ni, pok adake nyaka ne nyuoma. Kuom higni 30 go, sana asedak higni 4 oko ma hika mar 5 kok adak e dalana. Pi oketi ma ok inyal duogo dalani, onge gima inyalo timo maber. To kech chamowa malich yawa, kaka sani koro piny oruni, koro wan e dhoot ka waneno anena kama. Kaka ineno minewa gini kani, ok gin kod mor. Nikech sa 6 ji ok chiem ka. Iyudo mogo mar long'. Koro long' ne ma wang' ji gajo, kata ing'wenye mathin tek ni iseyudo gima igayogo. Kech e midhiero maduong' ma ogandago kaloe, gino makoro rocho nyaka yore somo mag nyithindgi. Wan gi pek saidi kata nyithindo ma kadhi skul sani ok winj maber, gidhi to moko tugo e kor yo. Nikech ang'o? Chiemo onge. Nikech nyathi ipuonjo nyathi ma obilo gimoro, eka onyalo winjo gima ipuonje. Nyithindo riyo kech to duogo kendo dok godo. Maisha mwadake, wadake maisha matek. Koro miyo nyathi ok nyal perform maber e skul kaka notimo chon kane in dala, ok onyal timo sani. En kech momayo nyaka wuone teko mar dhi temo menyo ne joggi. Gino makoro chuno samoro ginindo otieno makata chiemo kendo gikalo odiochieng' hach makata pi modho. Nikech ing'e ni dichuo ka chiemo yieng' koa en gi ngufu. Dwa ti ok nyalre, ngufu be onge ka. Mine ol chuo be ol. Koro ng'ato ka ng'ato rito thone. Koro omiyo sani an tinde asiko e dhoot. Ka ok nyimine gi endi modhi omanyo matin wang' moro ng'wenjona matin to bende kaka riyo. Ei chandruokgi no, tuoche bende ok ong'wononegi. Koro wahinyore ma kata net suna kayowa malich. Koro suna nyaka ang' kayi akaya, nyaka ang' iyud malaria, to malaria no be kosegoyi, ok wang' ni chung' malo midhi many chiemo. Yuto tin, to tuoche be koro nitie, to kata kaka inyalo dhi osiptal, onge osiptal be kidhi tinyisi ni yath onge, pesa minyalo nyiewogo yath no be onge. Oganda go kwayo piny owacho mondo one kaka nyalo resogi kapok ngimagi ochopo kuma rach. Gikonywa kata gi mabati 10 10, wang'i kamoro ma ng'ato nyalo chuoyo e ot moro. Koro chal ng'ama odak e dalane, ochandre gi nyithinde kaka nyocha ochandore go pile. In gi nyithindo, onge kama idhi yude, kama idhi goye amali onge, dhako ok lupi. Koro kuma dang' iyude 200 pile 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 pile, mitedo okinyi godhiambo onge. Koro wan wakwakwa sirkal mar Kenya mondo okonywa. Jotend Kenya koyie to konywa. Nikech kok okonywa, ber konyo ng'ama ngima moloyo konyo ng'ama otho. Oganda ma pi nodaro higni 4 mokalo nyaka sani e kar dak ma Kakola Ombaka koro ywago kech maliyo ma gisebedo ka gikaloe. Gino mamiyo gombogi maduong' en mondo sirikal ochwalnegi kony manyalo miyo ngimagi yud lokruok mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County.